Nyakwara Mogejwang sigana mokwongo mwachako gode mbako romo kae ka warango gi achiel kachiel. Mae monego beni warango opogore gi ma warango dhialo dho mama odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Mogejwang mama no bedo e counties ma opogore karango county ma Kisii, county ma Migori, county ma Kisumu, counties duto ma bedo ka warango odiochieng' ma kawuono ni chal mar wach en mane. Odiochieng' ma kawuono kidhialo dho mama tiende nang'o ka koro bende bago nyasi ma kamagi kuonde ma opogore to bende yangore ni odiochieng' ma kinya ma dhi bedo ka idhiale ahinya e piny Kenya kata ka nitiere e boma ma Nairobi dhi bedo kacha International Africa University ma bende dhi bedo Nairobi ka dhi bedo kanyo ka gin gi jotelo kaachiel kod jogo molony dhok mopogore ma dhi bedo kanyo kod jolony bende. Nyakwara Mogejwang wabedo ka mondo mi wakoni gi achiel kachiel kaka gidhi bedo kae ka waluoni gi Nyakwara Mogejwang odiochieng' ni ma kawuono. Wach machielo ma bende wantiere godo wadhi bedo kae ka waluoni dhi bedo weche mopogore mago mag kedo kod yedhe mamero ji ma bende wadane mondo mi warangi ni ere kaka itimo gi e counties ma opogore wadane mondo mi warangi kendo wanegi adieri ni gichopo kare. Mae apedha ni yedhe mamero ji itimo e county ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Mano kama dhi bedo kanyo ka warango ni apedha mag yedhe mamero ji moting'o nyaka kong'o moko puodhi itayo gi e yo machal nade. Jofwambo man county ma Siaya luwogi kendo wabro bedo kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere kanyo achiel kachiel. Kamachielo Nyakwara Mogejwang ka ineno gin yiero kos ma kama giero Nyakwara Mogejwang to mae en wach matimore kotimore ahinya e county ma Kisumu e sub county ma Nyakach. Irwaga nya sub county Career Fair 2024 mano timore odiochieng' ma kawuono dhi bedo kata kotimore Kengen Social Hall mano ochakore okinyi ma kawuono saa 2 dhi rumo saa 10 mar odhiambo. Gigeto bedo kod apisas mopogore mano moting'o apisas mawuok e duolno ma ochung' ne yiero kos e pacho kae mano KUPS ma dhi bedo Nyakach odiochieng' ni ma kawuono. Mano kotel kanya kod Dr. John Oluoch kaachiel kod ji mamoko moting'o Bernard Ambassa ma bende dhi bedo kanyo kaka achiel kuom jogo madhi chiwo twak kaachiel koda ka jip ne jopuonjre mantiere kata manotimo penj mar klas 12 to gigeto donjo e kuonde tiegruok mago mag TVET kata mago mag mbalariany mopogore. Mano dhi bedo kata ka itayo kod riwruogno kanyo The Powerhouse CBO and Nyakach University Students Association. Mano dhi bedo kanyo okinyi ma kawuono. Nyakwara Mogejwang dhi bedo kanyo kaachiel kod ka jogo mawuok e duolno mar ELB bende mondo ubedane kod ng'eyo ne gento gin gik mage magigeno kelo ne jopuonjre ma koro sani geto donjo e skunde mag mbalariany kata kuonde tiegruok ma opogore. Mano bende ang' waluni kendo ang' wakoni kaka odhi nyime mano e county ma Kisumu e alwora ma Nyakach sub county. Kamachielo Nyakwara Mogejwang kae ratiro mag nyithindo chal nade odiochieng' ma kawuono bende wach maliekore ma bende wan godo ka achiel mano en wach mowuok e county ma Homa Bay kama wayudo kanyo ni migawo ma ochung' ne chenro mag nyithindo mano Children's Department mantie county ma Homa Bay mano komakore kod migawo mar piny owacho ma ok mar piny owacho odiochieng' ma kawuono. Mano migawo ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Child Fund dhi bedo kanyo ka tiego jofwambo e weche mag county ahinya mantie county ma Homa Bay mano wi kaka ginyalo konyo sirkal e konyo rito ratiro mag nyithindo. Jofwambo mar abich luoyo makare ka gin bende gin e tiegruok ma kamago kaka ginyalo rito ratiro mag nyithindo kata ka gitimo tije mag fwambo e counties mopogore. Waluoni mano ng'okoni mathoth bende odiochieng' ni ma kawuono. Ma en jatend migawo mochung' ne wechego mag riwruoge saga kod weni matindo mano Simon Chelugui ka nitiere county ma Mombasa otelo e chenro mar yawo ayanga romo makelo kanyakla riwruoge mag ohala kata cooperatives ma bende nitiere kuonde mopogore kata mantiere piny Kenya duto ka giromo e county ma Mombasa odiochieng' ni ma kawuono. Joja oko luwe kendo wabiro koni kod kuku mare odiochieng' ni ma kawuono. Mano yawo romo ma kamano. Wach mar bus park ma Kisumu Nyakwara Mogejwang ma bende wamedo luoni kaka jogo mantie county ma Kisumu wang'awe jofwambo wa ok county no kendo wabiro thuolo mar ng'eyo gik mage mosebedo kata katimore. Ng'e ni nitiere chik mogol kod doho machungo chenro mag tiyo kod bus park mano ma Molem ma bende nitiere kache county
ma Kisumu mane osechako tiyo odiochieng' majoro nitie jogo geche mane donjo kar kacha kata kamano do chungo chenro machalo kamano. Kawuono chenro nitiere koso chung', wamedo luwe kendo brokoni mathoth matimore molemo odiochieng' ni ma kawuono. Mane makelo e giko mar chal mar fwambo kama nitie kar kae mbako romo jatend piny Kenya pod nitiere kaunti ma Nakuru ka nitiere Naivasha wabrokoni mathoth kotenore kod limbe mare ma osebedo kacha kotimo kod rombe mosebedo kacha ka obago are nyocha mano odiochienge ariyo mokalo. Kaono ka odiochieng' mar adek chopo ka igeno mane madhi bedo giko mare gik mage mantiere ma wageto winjo kata neno katimore kar kanyo. Gi weche mamiyo jobede kor gwenge nyaka mantiere bombe mopogore opogore ma pacho kae ang' wakoni gi kuku mar weche manyien mag migago ka gi kacha kaono chieng' tich adek wantiere kod ang'ich welo kod weche manyien mag oimore odhiambo ma kawuono. Mane makelo e giko mag chal mar fwambo. Nyinga Cleophas Oluoch, Kisumu Kenya kwaro mokeo nyaka sango twak mabiro kod nyawadwa Joyce Oluor mano kotenore kod joma mine. Giyudo teko mathoth koso en ang'a matimore. Iwacho ni women empowerment. Ka omed gi teko tiende nang'o? En teko makelo ber koso kelo achaya. Nyithindo machuo to gintiere kanye. En twak marito an bende mondo mi awinji. En twak ma odiochieng' ma kawuono ka en WCW joma nyidens lilo ema dhi bedo chenro ni kitayo kod Joyce Oluor ten gi nyidendi adek mabende dagolo pachgi achiel kachiel. Ang' wawinjgi ane achiel kachiel. Awuok kadhi e studio machielo ka wantiere kar ka ang' wakonie ni gin gik mage matimore kar ka warito twak ma kamano. Erokamano kuom kite Ramogi TV mbako romo tielo mokwongo mabiro en tielo mar ariyo. Kik idhi mabor, orito masani. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. You travel, dream, explore, discover. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyinga and Ranveer Singh Dillon. And Bajit Singh Dillon. Education? Huh? Ini nyalo tedo buolo? Kati nyalo tedo chapat? Nikech onge gimo badha sani. Jahera na chungane. Ano kadani mo lidhi mabor koda kendo. En ng'ano mokidwa lalo Mr. Diwan. Chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo
nyaka bed gi kwer, kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yani kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakoro magajwang sukus kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Weekend. Wokich tichario, tichadek, tichangwen, tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio. Warom. Nyakora Ramogi dakika en 23 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono mataye twak nyinga Joyce Oduor. Thuon wach Nyakora Ramogi mwadogo e mbaka okinyi makawuono otudore kod weche mamulo ngima joma mine. Mine yudo teko mathoth kosango matimore. Kaloni nyaka sani wang'ene nitiere riwruoge mopogore opogore makinde duto wuok oko mar mondo mi gijiw joma mine, obed joma mine matindo kata joma mine madongo, bed mago mantiere skul kata mago mapoko chako skul. Kinde duto ijiwo joma mine mar mondo mi owuog oko tim gik mopogore opogore. Kata kamano e kinde ma magi duto timore, nyalo bedo ni jip mijiwo godo joma mine ponono koro miyo gibedo kod teko mathoth ahinya, makoro ginyalo kata bedo kod achai more chunygi, kata ginyalo timo gima rach ne ng'ama chielo ka giwacho ni kata kamano dong' osejiwa anyalo timo kama. Kopogore kod mano nyalo wacho ni adiera ka timo gimoro to chik nyalo rita e yo makare. Kaloni ni kata e kinde mathoth kwa thoro ga winjo lwenje mag udi, ng'ama miyo ema kinde duto irito ratiro mare ma ok penj kata ng'ama dichuo na ang'o manotimore mar mondo mi ponono winjane ni to ang'o manotimore kapok ong'ad bura. Kinde mathoth chik rito mana ng'ama miyo. Kata kamano nyalo bedo ni jip mijiwo godo joma mine ema nyaka sani koro miyo gibedo kod teko mathoth ahinya. E kinde mokalo chien bende wasebedo kwaneno kata videos moko kata kanda moko kaluorore mbui ka joma mine timo gik moko manyalo bedo ni en chocho ratiro bed mar ng'ama dichuo. Kata kamago e kinde ma magi duto timore inyalo wach ni ero joma mine tinde koro checho kaluore ne jiwo gi yo makare. Kata kamano e kinde mijiwo joma mine gin ber mage mabede to gin rach mage mabede. Mane mumiyo okinyi makawuono Nyakora Ramogi antiere kae kod nyiluo adek mabende wabro bedo godo e mbaka okinyi makawuono. Wendo achiel bro bedo katudre kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Welo ariyo antiere gode studio achiel kachiel e county ma Nairobi. Ka chak kod wendo mantiere county ma Kisumu, Mary Odhiambo. Mary Odhiambo en jakom maduong' mano mar maendeleo ya wanawake. Oyaure Mary ka entiere county ma Kisumu ichiew nade kendo county ma Kisumu chiew nade okinyi makawuono Mary? Yaure erokamano wachio maber. The weather is pleasant and a bit hot Martin, but I'm happy. Adwa clarify okan jakom mar maendeleo ya wanawake. I'm national treasurer maendeleo ya wanawake. Erokamano inyagoyo mos kanyo jakeno maduong' mano maendeleo wanawake machiegna hinya e twak mar okinyi makawuono. Wendo mar ariyo Nyakora Ramogi ang'isi ni e studio marwa e county ma Nairobi ka antiere kod welo ariyo mano Evelyn Atieno mano jata tije mano mar Homa Bay Empowerment Youth Network. Machiegna hinya Evelyn okinyi makawuono ichiew nade kendo machiegni e studio? Erokamano achiew maber ahinya. Machiegni. Wendo machielo Nyakora Ramogi antiere kae kod Nancy Anyango ma en Women Lead Economic Empowerment kendo akene en riwruok mar Feminist Center machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Erokamano. Nyakora Ramogi mana kaka iseneno mage nyiluo adek mabende abro bedo gode twak okinyi makawuono. In bende kamoro amora ma itudri kodwa Nyakora Ramogi inyalo oronwa penjo paro mora mora kotudore kod thuon wach mwatwake. Mine yudo teko mathoth kose
Yore waduto te mag tudruok mano moriwo namba mar ote machuok 236000 oyawi nyalo chwalonwa paro penjo moramora mbui moro mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Wachako kodi Nancy Anyango, title nini mano mar Women Lead Economic Empowerment. En weche ma otudore kod jiwo joma mine. Ujiwo joma mine e okang' kaka mane? An kaka iwacho iluonga ni Nancy Anyango. Adak Kibira tiyo Kibira. To wan gi feminist group manobiro nikech wach mine. To an kanyo an kaka jata mine e weche mag ohala. To feminist ni nobiro as a result of gender based violence mane wayudo ko nyiri mang'eny e mtakacha e Kibira kanyo giendago. Koro waneno ni wabi karachiel mondo waket duondwa karachiel to wati pamoja mondo wane kaka wasudo mbele. Koro watayo mine e matters of gender based violence, SRH, economic empowerment, to anything that mabiro e wach mine wantie kanyo to pile pile wamiyo mine solidarity gi duondo kokae. Kuwacho numiyo mine duol, en duol mane mumiyo mine, mane wach mwadwa twake kawuono, mar mondo mi kik wabed wacho ni omi joma mine duol, koro ponono gi abuse duol mimiyo gi ni giketa chaye mbele, kaluwore ni ginyalo kata wacho ni Nancy donge en jatendwa Women Lead Economic Empowerment kacha, koro nyalo timo gimodwaro. Evelyn korka kori, in jata tije mar Homa Bay, in bende i-empower kati jiwo joma rawere, mayudore kaunti ma Homa Bay kende, kose kaunti ma Nairobi ka bende? Anyalo wacho ni atimo gite nikech few months ago dweche 2 mokalo nadhi gi Plan Denmark mondo wawuo gi donors mathoth gi gin joma oro mwandu gi mondo okony yudhe. Koro matiende ni okatime ne Homa Bay kende, atime ne nyathi, atime ne nyako, atime ne youth. I represent gi kendo abedo ng'ama wacho gik ma timo gi e gwenge kumora ma gintie. Akonyo gi kendo awuoyo ga kodgi e skunde, e groups mane gima timo. Kiwuoyo gi youth ma joma nyiri kende gi kose joma chuo kende kose riwo gi kanyakla? Gini kana nachake katin ka ja primary. Mokwongo nachake nikech na neno ni nyiri nigi shida mang'eny. To kaka ndalo medo dhi ayudo ni ok en nyiri kende. Mondo ikony nyako ni dhi bedo chieng' ng'ato e kinde mabiro, en nyamin ng'ato, en nyathi baba gi mama, ok en nyako kende. Koro emomiyo nadhi aloko mondo alu nyiri kata alu mine, naloke mondo koro wariw yudhe, wariw yawuoyi, wariw communities mondo obed gima riwo ji achiel. Mary ka intiere kaunti ma Kisumu, sewinjo welo mantiere godo e studio kae kaunti ma Nairobi, Evelyn ka achiel kod Nancy giduto. Evelyn oketo maino mare e rawere, Nancy to keto maino mare e jiwo joma mine. Mabende en thuon wach mabende watwake okinyi makawuono. In kaka jakeno mano mar riwruok mar maendeleo wanawake, be nang'eyo ni ukete ong'ala manyime weche mamulo ngima joma mine. Kata kamano, ber mane manitiere ahinya e kinde ma ijiwo joma mine, obede sectors mopogore opogore kedo kod lwenje mag kit chwech makata sexual gender based violence, kachiel kod weche kata mag ohala, kachiel kod kata manyo tije e sectors mopogore opogore. Mary. Erokamano, jiwo joma mine emanomiyo Kenya government no ojiwo losruok mar maendeleo wanawake. Nikech nidwaro ni mine yud platform mabende iwinjogie. To kaka nochakre genesis mare ne en women ne stay at home to ok ne gitiyo offices mang'eny. To koro ne gin gilook idle according to jok mane nitie diere no kaka nochakre. To koro ne giloso union mane most of the governments no support mondo gibedo ga together gipuonjre gik matindo tindo. Mano genesis mare, to tinde kama wantiere ni koro omedre nikech empowerment programs moko wuok mang'eny ma jiwo joma mine korka somo, korka bedo e decision making table, goyo mbaka kama ing'ade bura mane joma mine matin ema nitie. Koro waneno ni joma mine nodok chien, nowegi chien, to joma chuo ne ni mbele. Koro keto maino kuom jiwo nyithindo ma nyiri kata joma mine en gimoro ma the government mar Kenya nokawo maber ahinya.
nanene sana diere rule mar the late President Moi kane ogero girls schools be mang'eny mondo nyiri o enroll mang'eny education. Noneno ka area no ema mine mang'eny ok ne nyal compete jobs tije mang'eny e Kenya ka, koro ne idwaro ni gin be giyudo tese ma gi compete go. Koro gino noyawo rode ne mine mang'eny odhi e school. Koro kara sama ne gini timore, mine no embrace gini, nyithiwa manyiri nodonjo e school gitimo the relevant subjects machal gi machuo be timo, ma koro sani gin gi voice kendo thoth gi engineers, doctors, lawyers. To kamano osewuok kendo koro gima wuok e society en ni the boy chalo gima owe chien, nikech ng'ama nyako ni odwa sudo mbele ahinya e irano nyaka sani. To gima hinyo ahinya momiyo discussion mari ni berna nikech there is a gap moro ma is emerging ma wagombo ni discuss as women leaders, ni nyithiwa ma yowuoyi gi dwa dong' chien kendo ka nyiri kendo koro sudo mbele. And emi mulo kamoro ni femicide, kama koro nyathi manyako inego e yore moko maricho richo ma koro nye timre mane bedo mang'eny e Kenya ka. Koro nwafwenyo ni the boy chalo ni en bitter, oluoro rejection ka nyako ma odwa deal godo kata e yore mar dak, to ng'ise ni ano kadwari adwa dhi kama, koro chalo gima react ma ok ber mar nege ni kara koki kenda to koro in bendi tho kata an ba yie tho. Koro gik ma kamage monego wa discuss mondo wa bring up the boy child to reality ni nyako mikendo ok ni en nyako moko dhi school, nikech culture ketowa ni chon ahinya nyiri ok nosomo, en kisekende ikete dala en tije nyuol to girito nyithindo, to mano oselokore. Tiyudo ka culture waweyo chien, ok watimo sensitization maromre mono culturally bende wa bring up community mono bed gi that awareness. Koro the girl shall biro malo, o take positions, o earn money, obedo economically empowered, koro kelo chalo gima neno kasa threat, to onego beda threat, nikech be ok dwa kel girl child malo to wawe the boy child. Onego gibi at pa, nikech gidhi bedo e marriage, gidhi loso family, koro onego gibede level achiel. Paro moro an go kaka leader ni ok apar ni ji duto neno ni nyako musomo en ng'ama en a problem. En tok moro mabede community ma idwa ket ni nyako kosoma ahinya koro wiye tek, ochayo ji, koro ok onyal dak gi dichuo, thoth gi are divorced, thoth gi are single mothers. Aparo ni wayuru kanyo mondo waneuru sensitization programs mwanyalo timo kaka wayudo voice mondo wawuo gi the community mono ji owuothe wuoth achiel. Boy child is equally empowered, entie iwacho kanyo makare ahinya Mary ka ng'adi matin Mary wacho kanyo makare ni nyaka sani joma mine osebed kijiwo e sectors mopogore opogore, obede weche mag somo, obed kata weche mag manyo tije kaachiel kod weche mamoko ma nyaka sani sewacho ni osejiwo joma mine. To mano ok onyiso ni koro kata kamani wacho ni joma yawuoyi nyaka sani koro osefeel ni gidong' chien. Ponono dong' chien ma joma yawuoyi ema koro sani koro neno ni koro gidong' chien ne ema ponono nyalo miyo gineno ni joma mine bed empowered, koro kela chae moro kose ang'o matimore. Kaluwore ni mane wach mano watwake kawuono, kaluwore ni teko mathoth momi joma mine onego bed ni gitiyo kode e yo machalo nade makare ma ng'ama dichuo koro winj malit kata marach ni en owe piny. Mary kapod antie kuomi. Erokamano, aneno mana ni ka ene man kadine bed ni wanyuolo nyithindo ma yowuoyi, wan be wang'iso gima ni in be soma chieng' moro iyud nyako be mosomo mondo udagi. Jomosomo ariyo nyithindgi ok nyal dok chien. Waneno ni mano is a big empowerment program in the community. To ji mang'eny misinterpret that to mean ni nyako mosomo en nyako ma ni e lifestyle mopogre ma joma ng'eny ok nyal. Taparo ni ena gimoro ma negative madwa hinyo the gender gap e kind ji ariyogi. Koro wadwaro kaka jonyuol gi jomo ng'eyo kuma piny dhiye ni mondo wa encourage awareness. Nyathi ma wuoyi motimo law kodhi e law school to romo gi nyathi ma nyako motimo law, they can easily get married magilos a brilliant family. Kik waket ni nyako kosomo kokelo ni
nyako dala tiwacho ni to nyako mosomo be biro dak, dongo biro chai, dongo biro timi kama. Aparo ni mago culture monego walok e ground mono wa embrace. Somo no ber kabisa ka wuodi okelo nyako mosomo ne girwak gi lweti ariyo nikech mano ng'ama nyalo konyo gik mang'eny. Ng'ama osomo nigi skills, nyalo sustain life, nyalo puonjo nyithindo kata kapo ni gimoro timre e pacho. Koro kik wanegi kaka wasigu ni wuoda okawo mana nyako mosomo, okawo mana engineer, okawo mana daktari, okawo mana lawyer. Mano kelo sigu e kind somo. Ber mar somo koro wadwa dilute gi weche mathuo ji e kor gweng'. Koro piny kae malweny nitie, mama kata mother-in-law kata father-in-law wacho ni to nyako mosomo be biro dak gi nyathinani. To at the same time en bendo struggle nyathini ni otero moyudo degree. Koro nyathini bende ok obi dak ahinya gi nyako moko dhi skul nikech level margi mar winjruok dhi bedo mopogre. Koro an recommend ni iwacho kanyo makare ahinya. Ntiere kod Nancy gi Evelyn bende kik wawegi oko twak ahinya. Winjo kaka Mary Oloso ka ntiere e kaunti ma Kisumu. Kata kamano yanda somo gimoro e mbui kae ni nitiere ji ariyo ma bende koro ne gidak kumoro achiel. Nitiere ng'ama dichuo o daktari te ntiere kod min ode ma en nyako mosomo motimo nyaka PhD. To koro ni kochope ot godhiambo okweyo kata min ode chiemo, to min ode siemo ne microwave mimure chiemo gi dhoge ni cho dong imur chiemo cham. Nyalo bedo ni en kaluwore kod jip ma koro ijiwo godo joma mine mar mondo mi gisom e yo makare ma koro ponono nyalo miyo ni moko kuomgi kata weyo timo tijegi e ot kaka joma mine. To iyudo ni ka koro daktari ni oseng'iso min ode ma PhD holder ni ero timna kama to siemo ne microwave gi umeni cho. Ero okimur kendi to entiere kod jatich e ot ka, to jatich koro ema ero koro bolore timo ne gini ma koro weyo minode koro dhi ne jatich nikech bolore. Nyalo bedo ni en kaluwore kod teko mathoth ahinya momi joma mine monno ka weche ma kamagi timore kose nang'o Nancy. Aparo ni kwabiro e scenario machal kamano. Gima nyalo wacho en mana ayie gi gima Mary owacho. En mana kaka Mary owacho. En about the boy child. Nikech iyudo ko babani adier ko labda en ja PhD, maybe en employed, en dhako moa tich. Giduto gi a tich gi ol godhiambo. Adier. Ko ng'ama dichuo nyalo bet sensitive ni en be oa tich ko ol, chiega ni bende oa tich ko ol, to an gi jatich. Things will be easier. Lakini ko dichuo ni gicham ni dhako nyako timna gini. Tadier gi a tich gi te to labda gi provide gi te e odni. Iyudo ko ng'ama dhako wadimiza ng'ama nyako pod watime nadi. Wakete mondo bed piny. Ok ni ati sombe momiyo bedo kamano, lakini adier in real sense kila ng'ato aol ng'ato ni kae manyalo konyo. Dak ing'is ng'atno mondo tim. Ineno. An be ang'eyo ni ya tich iol. Koro kwa nyalo bet gi level mar joma chuo nyalo bedo understand ni ng'ato ko woko kodhi manyo koduogo the same person. Body wise ina change, kila kitu biro different. Koro anyalo mana nyiso joma chuo mondi be watch ni anything mabiro kata kwa dwa timo empowerment mar girl child ji walk gi weche chuo. Anytime kata sani they were discuss women's empowerment wachako gi wach chuo. Mai aparo ni mai bende limit wa wan joma temo fight ne women's right, limit wa temo duko wachien mondo kik wagol sauti. Mago challenges mabende wago through. Yeah. Ato nyaka sani donge pono ni wacho ga ni ji onego bed ni konyore kata kamano. Wakela ne Evelyn Network. Evelyn in thoth ni wacho ni kedo ne ratiro mar joma obeda nyithindo manyiri kata nyithindo mayawuoyi mabende gin rowere. Kata kamano king'iyo kuma piny Kenya ochope sani adiera joma nyiri kaachiel kod joma mine obed mago madongo kata matindo osebed kijiwo gi ahinya. Bende gitiyo makare kod jip ma imiyo gi no kata empowerment mimiyo gi mar mondo mi kik wane ka weche kaka koro ng'ato wacho ni ponono ni odhi kata organization moro to ng'ama miyo motelo kanyo to wacho ni kata kidhie to ng'ama miyo no ochayo ji. Mage weche ma wathoro winjo. Nyalo bedo ni jip mijiwo godo joma mine gi gitiyo kode yo ma ok ni kare. Iro kamano. Achiel nyalo wacho ni mondo jiw joma mine nikech kaka gisewacho nitiere gik mang'eny ma mine okale kata mapod gikale sani. Kata chuo kata kaka giwacho ni joma mine gi joma chuo dhi romo. Pod nitiere gap ma mon kata nyiri sani pok oromo gi chuo. Mano nyaka okuong abedi achiel. Kasto mar ariyo mondo ng'ato dhi office
en gine ma en decision mar ng'ato. Mondo ng'ato behave kaka behave office no kata otim gimo time office no en decision mar ng'ato. Kaka ng'ato rach opogore gi kaka ng'ato ber. Mondo ng'ato obed lawyer kaso duok ng'ato marach en nikech mano kite. To kwa ng'iyo kate gwengewa sani wan gi governor Her Excellency Gladys Wanga. Oketo Homa Bay kuma onge ng'ama nong'eyo ni Homa Bay nyalo bede. Kata kwa ng'iyo governors mopogore opogore kata principals mopogore opogore mamago mon kata mine kata nyiri manopuonji. Gidhi maber. To nitiere be moko manopuonji to dhi okawo tekono ochako tiyogo marach. Koro anawacho ni mondo nyathi manyako puonji kata mondo miyo ochope kiwango maduong' ma entieno kaso chak checho, mano en tabia mar ng'ato. Ma ok onego ji te okawe alafu chak riwo kode nyiri ni nyiri timo magi ma. To ana awuoyi raticho mar yawuoyi gi nyiri nikech afwenyo ni mondo nyiri obed kuma gintiere no kata sani ka une studio kai kata e office kata e school nitiere principal nyalo bedo head teacher, a male teacher to deputy ne bedo female. Matende ni pile nyaka girom, pile nyaka giwuo. Mine ok nyal bedo jotelo kendgi. Gibo bedo mine, gibo bedo gin nyithi ng'ato, gin mond ng'ato. Koro mondo gini odhi mbele nyaka jite riwre. To mondi wach ni ng'ato kite rach kata ng'ato bedo gachaya, mana anapa ni en kit ng'ato. Nikech nitiere be joma mine manodhi maber ma dhi konyo jogwengegi, dhi konyo nyithindegi. To nitiere be moko mana kaki wacho ni jai PhD onyisi ni nitiere oven kachacha inyalo tedo. Mano ben mana decision mar ng'ato kaluwore gi kite kaka en. Mary, ang'eni bende pod iluwo twak. Onego bed ni joma mine kinde makoro ijiwo joma mine. Riwruoge mopogore opogore nyaka sani jiwo joma mine. Wantiere kae kod mano mar Nancy, wantiere kod maendeleo ya wanawake, ma bende in achiel kuom jakanyo mare. Onego bed ni joma mine tiyo nade e yo makare kod jip magiyudo. Mar mondo mi weche ma wasiko kwaneno ni ng'ama miyo kosejiw, mana kaka isewacho ni moko kuomgi kosesomo, to koro mother-in-law kata inyalo ng'ise ni ain kik imany nyako mosomo, ponono biro chandi, kalone ni kiwango mare mar somo ni malo, ponono moloyo mari. Onego bed ni tiyo e yo mane kod jip mimiyo joma mine gi itiyo kode e yo maber mondo mine kata jiwo to podi wang'eni kinde mathoth iwacho ni ng'ama miyo onego bed ni bolore ahinya kuse donjo kata keny kacha, kik ibed ng'ama ponono kata ntiere kod ichwang' mang'eny, kik ibed ng'ama bayo wach kata ng'ama wuoyo marach. Onego bed ni itiyo kode e yo maber manyalo kelo kwe e yo machalo nade. Mary. Erokamano. Adwa wacho ni e ngimawa kaka dhano wan ji achwech ariyo, dhako gi dichuo. Ng'ato ka ng'ato inyuolo gi kite. And kata offices mang'eny masani samoro nitiere joma chuo motele tiyudo ka ng'ano is very rude ma ji oluore ma onge ng'ama approach iwacho ni en arrogant. To en manager or en director kanyo, ji nyalo describe gi gik moko motimo. Nikech en dhano, ka dhako moro bende otele kamoro to ji wacho kata ni en rude, en arrogant. Mano en personality mar ng'ato manonyuolego ma ok ni some mokelo. Ok ni pesa mochamo ne mokelo. Mano kite manonyuolego kaka inyuolowa gi kido mopogre. Adwa penjo kendo ni e rural life kata in ordinary life dong nitiere jomoko mang'eny kabisa moko somo tiyudo ni en arrogant, en rude, kata en dhako kata en dichuo. Donge mago timre mier. Koro kik somo bed ni tiyo godo mono oket picha kuom ng'ama miyo kaka somo no en gima miyo dhako develop karakta moro mok mare. An agombo mana ni awach kama somo ting'o ng'ama miyo malo chalo gima obwogo piny. Oyudo ka cultures mang'eny ne nitiere the place for a woman in kitchen. En gi shughulika mar weche nyithindo to gi nyuol. Koro reality no mono wa balance obiro take time mos kabisa. And aparo ni awuoyo gi jothurwa duto, culture maluo ok en culture moro mane ji ninde ahinya, kik wapimo go ganda mamoko. Jaluo ema nokwongo tero miyo mosomo e lejiko. Manyiso ni jaluo no oseneno ni ng'ama dhako be nyalo telo.
awinjo ka nyathiwa no chiwo example mar governor ma Homa Bay. En be omiye mana telo kama chuo ni miye telo kendo laro komno gi chuo. Kendo waneno gimotimo. Koro koa kelo kido marachae no to paro ni walinki gi somo to gi pesa, ta paro ni ok odhi donjo mayot ahinya nikech kata illiterate people moko nitie ma rude, ma arrogant, mano kit ng'ato migolego ei min gi monyuolego, ok ni some makele. Koro gimomiyo oyudo pek ahinya e ot kama iwacho ni ja PhD koro siemo ne chuore microwave ni mondo dhi omure chiemo. Adwa wacho ni sani ni nyathi masani modak e piny masani en onge problem gi loso chiembe to jaode be loso chiemo. En onge gi problem no. An gi kwaro mother-in-law kucha ane mabiro chako kelo weche kind ji ariyogi. Athuogi. Iweyo dhako timo gima kama, iweyo dhako timo gima kama, ane madhi thuo jogi to winjore nikech kata nyathi machielo ma wuoyi ni en bende neno mana ni onyalo chung' molos chiemo onge ni ng'ato chune. To timo ka en comfortable en e ode gi chiege gi nyithinde. To weche ma wan wakelo kaka culture moro wacho ni nyathi ma wuoyi ok onego tedi, nyathi ma wuoyi ok onego, jaode cha sande, jaode cha ore, mano wane mwa ketho ni nyithindo gi dak. Nikech weche mwadiro from here and there. Koro adwaro ni empowerment kata education awareness moro bede maber mono wakonyogi ng'eyo ni life masani oa kanye to dhi kanye. Nikech kiweyo gi e level machon cha ni kaka dani ne timo ne kwaru kamache midwaro ni nyathini gi jaode otim sani. Aparo ni wadwa duoko gi chien to piny to lokore. Koro nyathini en onge wach gi chiege ni to ng'at machiele madhi thuwe ni nyathina na yudi ka ine miluoko lewni, ine ma yudi kimoyo lewni e tol, ang'o momiyo itimo man nikech an believe ni mano nego bet tij ng'ama chielo. Ane makiko wi jogi ong'eyo ni piny ose change, gidak e udi mopogore gi mano wadake, ma gik moko nitiere, microwave nitie, wato ne wan gi mach michore yien. Gik moko lokore with the time, nitiere kata med mabebet makonye ei ot, chon ne onge mago. Koro waneno ka gik moko lokore, wawene gi thuolo mondo wa embrace the change. To kik waluo wach somo e wi tij nyako ni kite rach, nyako ni ochayo ji nikech somo. Aparo ni kwa sell that idea to wadhi hinyo piny. And ka koro nyako sombe ni malo moingo chuore, to koro chuore dhi paro ni kara sombe ni emomiyo koro kelo tungni e udi. Akwayo ni society you come up strongly mono embrace the change. Dhako ni ok kite rach nikech sombe, mano ni kite mono nyuole godo ni en rude and arrogant. Kato bed mana e level mane. Waseneno leaders mang'eny mag luo mane gine mine mang'eny ma very humble, ok ding'e kata ni en gi PhD, ok ding'e kata ni en gi masters, ok ding'e no somo. Kwa hivyo en tabia mar ng'ato monyuolego. Kik waketuru ni dhako ni ochaji nikech somo. Ayie gi nyamera ma comment ni kik waket ni somo ema kelo achaya inyuolo go ng'ato. To but as we are talking now, aparo ni piny oselokore. Kendo piny dhi lokore kodwa makata technology kata gadgets mwatiyogo. Idhi yudo ka dhako ni nigi laptop ne, dichuo ni be nigi laptop ne, ok ong'i laptop no nikech ochayo chuore. En bende tich dware mana no o continue working, oduoge ot late, odhi e meetings, o travel, odhi out of the country. Mago gik mon ji onego ket as normal. Kik watim ni dhako ni travel ahinya nikech en dhako nikech osomo koro wakelo tungni. And kwa ng'iyo gigo to biro duoko divorce cases chien. Athuwe madonjo gi. Aya, Nancy kabiro korka kori, wacho ni in thothne riwruok ma intiere, nuchako kaluwore koda lwenje mag kit chwech, kata GBV ma bende ne ng'eny e kar dak kama intiere. Kata kamano waneno ni ponono kinde mang'eny nyalo yudo ni kosejiw joma mine makoro gintiere e ot kacha, makoro ponono winjruok ok obede makare. Magi moko kuom gigo manyalo kata kelo lwenje mag kit chwech mwaneno e udigi. Ere kaka onego bed ni kosejiw joma mine, ijiwo gi e yo makare, mar mondo mi ok chope okang' makoro
lwenje mag kit chwech kata gender based violence nyalo bedo e ot nikech adiera kintiere kata koda wuon pari ot kata po ni tamri kata timo ne gimoro kalo ni watich uduto uolo kinyal kata tedo po no kinyal kata luoko ne lepe to koro boneno ne ichayo nyalo kata kawo okang' mar mondo mi koro ohinyi kata ogoyi to thothne kwang'iyo weche makamago adiera ing'iyo ga mana side achiel side mar ng'ama dhako joma dichuo tiweyo oko ere kaka inyalo geng' weche makamagi kinde ma ijiwo joma mine ing'iyo weche makamagi bende kuom pacha aparo ni kang'iyo lwenje mon godo e kind mine gi chuo kwani e utewa anyalo ng'iyo e history anyalo wacho ni en gima nobedo kata chon mamwa abro mi example kaka mar mamana en ng'ama ok noyudo chance mar dhi school nobedo married nen kanyo but gender based mowachogi kwagoyo seche moko mbaka wagoyo agoya mbaka iyudo kontie gik moko ma relate gima no undergo meaning ok kata ni empowerment ni emokelo gender based violence ni osega bedo e kinde manene to mon no hinyre sana nikech ok nigi wuok nigi nyal nyiso jowetegi gik mane dhi mbele lakini gi wan nobedo tofauti wan wabet piny mon 20 to wayudo ko 20 gite negi undergo gender based violence koro waneno ni ko 20 on the table of face gender based violence meaning ntie 100 moko oko kucho mokuoga meaning 20 gi nyakwa chak wuoyo koro nwachako wuoyo to be adiero kelo nwa lweny e kinde e mieche mag Kibera nikech sometimes giwacho ni wan waketho uteji gisemiyo wanyinge adier nikech iyudo ko ntie extreme violence makata dhako ogoma ohinyre sana wadhi rescue wakawe watere hospital kata mana kawe tere hospital no ijama kosa ineno koro daka wach ni ntie kaka dwa equalize lakini of course ntie ng'ama koyudo information ene mobro tiyo godo kako dwaro kaka anan gi information it is personal choice ati kaka dwaro ok nikech an dhako ok nikech an dichuo but ane ma choose ni adwa tiyo gi information ni nade lakini podi joma chuo oketaketa like ni shida airu kuma joma mon to mano to kiwacho ni shida kuom joma mon Nancy kata kapok abiro ir Evelyn adiera wanyalo yudo ni joma mon moko mon moko inyalo yudo ni gino mona ati kod tam mar lelo yudo ni ponono olelo kata ng'ama miyo moira era lweny inyalo yudo ni gintiere ot kae kod wuon pare ponono gigwinyore mane paro matin to jawadgi beda piny to koro ene makoro siko ne mang'ani no kigoyawa okinegawa kaito ng'ani ko maka bade to opade matin to ok bi penj kata ni ng'ama ne nja makosa ng'ama wuoroni ema koro ibiro mak ne chik en ibiro mak ng'ise ni igoyo mino dinang ok many kata tie wach ni ang'o mokelo shida ang'o miyo magi timore ng'ama miyo wacho kamano kata diro ng'ama dichuo to the wall ni goya kalure no ng'e ni ka kogoye to chik biro bedo e kore kalure ni wanyalo kata wacho ni wantiere kod grube mathoth ahinya makedo ne ratiro mag joma min kwanza an personally alelo kora paro ni it is upon pia my partner o understand ni tiga ni lelo ga en bone some ways to control it an be ane kaka nyalo control it mana kaka no wacho kit ng'ato ok en ni ati nikech an dhako lelo inyuolo godo nyathi inena nena ko nyathi tin to uwe penjo maswali kweli godo nyathino kata chuore obiro ga penjo maswali gimoro kikwonde ni digol gin mana konyuol ng'ato olanda konyuoli irateng koro lelo ni nango wadwa gole ten character mantie ir ng'ato to bende sometimes yes wanyalo gole in a negative way but it also happens with men kata chuo wan gi chuo maricho gi chuo mabeyo koro mon bende bro bedo maricho gi mabeyo dakwa bed gi mora chielo wate anno ka Nancy Evelyn bonje kinde milos Evelyn magi weche matimore nikech dede yudo ka ng'ama dhako nyalo push ng'ama dichuo to the wall okasa ni okigoyawa negawa kawuono kalore kod gwando kata matin magintiere godo to ng'ama dichuo ni kango tinga bade bogoe aya ng'ama dichuo ema koro rach ok bi penj kata ng'ama dhako ne ang'o motimre mar mondo miyo lerne nyalo bedo ni kalure kod teko mathoth ma joma mine yudo kokalo empowerment groups ema miyo koro ponono wakalo kiew kapok aduoko mano adwa nyisi ni apa ni higa mokalo ne atimo research moro Homa Bay koro wan gi questionnaire koro iketo mine tipenjogi ni sani koponi chuori omedo onyisi ni okitedo to goyi inyalo timo onyisi ni onego goya ka ukitedo tiwe tedo ne dichuo nang'o
mago koro joma chalo mine machalo kaka mama wagini joma dongo higni 50, 60. To kidhir joma dichuo be ka wapenjo ni to koro kawuono wuondri ni chiegi owuok ndalo 4. Jaodi owuok to konyisi no dhi kanye. Kaka wuonot onego itim ne ang'o? Onyisi ni mano nego rodhi, mano onego go. Matende ni owacho ni mano kit ng'ato, lelo nyalo bedo kit ng'ato. Mana dier. Lakini gimomiyo nyako kata miyo nyalo siko nyiso jaode ni goya nikech nyaka ne nyuole. Noneno ka min gi ni goyo. Kako wacho ni min gi no okale gender based violence. Gender based violence gin tungni kata goch, kata unyalo bedo mar paro, unyalo bedo mar ang'o. Koro mondo mi ng'ato ng'ama lelo sik nyisi ni goya, kata gimoro matin kotimore to nyisi ni daki goya, nikech are kanotin. Mane gima noneno ni ka min gi wuon gi min gi ochwanyore to gitimang'o, gigore. Nyathi modongo sani awach ni e generation wa ma ji osomo, ng'ato nigi gire matin, kata ka ok en pesa mang'eny, ng'ato dhi school, ng'ato timang'o, inyalo yudo ni tiere kaka giwuoyo kata kaka gin kaka awach ni jomodak. Ntie kaka ginyalo wuoyo mopogore gi weche mag goya, abogoyi, abotimang'o, mana nikech somo, mana nikech gik mwawuotho kwa nyiso ji ni empowerment, chuo onego support, nyiribo onego support, to mondo achaya bi, mano en kit ng'ato mano nyuolego. Mondi ng'is ng'ato ni goya, mano nyaka bed ni kama ni donge, kata gweng'u, kata nyaminu, kata ngima thothne manidake ni yudo ka gimoro kotimore matin, to idha baba unegoyi, kata baba unego mamau, kata baba unego monde. Koro mane gimo bede pachi. To kane okiwuok e gine machal kod kech kidhi, amishwa ni kidhi e pinje moko, mano ok nyal bedo gima ji kata nyathi achiel ong'eyo ni baba kochwanyo mama kata mama kochwanyo baba to gigore, nikech ok notimore. Are ka gitindo kata sani oonge. To nikech wan nitiere wan onyuolwa gwenge moko mani neno ka min ng'ane go ng'ane, wuon ng'ane go ng'ane, gigore jomoko ma kata tho nyalo wuoke. Koro imbi ng'eyo ni kopo ni chuora kata jaoda kata jirani, keni ok en ga kata mana joot kende, nitie kata jirani kata nyuola, yudo kinyiso miyo ni wabugoyi nikech ok ibiro e bucha nyuola, nikech mane kaka okete ne mine. Adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Nyako Ramogi Ajwang' or ote magi, aneno kuoro ote makamago, abro bedo kasomo gi achiel kachiel e kinde modhi mbele to twak marwa, kik idhi mabor. Tindo dikomanya na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu ari omuyakombwa andi mambi nochote bumusani ono omuyakombwa nandi mambi ende nochote byamati ane nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kare jopiny. Magi duto
yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twaka e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono kama ogoyo mbaka kotudore koda mine giyudo teko mathoth kosang'o matimore kaluwore koda jip mopogore opogore kata empowerment mopogore opogore ma joma mine yudo gi sani. Anyisi ni ote magi bende abiro bedo kasomo gi achiel kachiel. Kwanyalo mana somo moko kuom ote ma joneno magwa chwalono kinyi ma kawuono. Wawinjane ni jogo maneno wato wacho nang'o. Onyango Odo Junior wacho ni tuning in from Tingare Siaya. Onge teko majipgo medogi other than disrespecting their husbands. Chon ne onge gigi, mon ne oluoro chuogi. Mago mana paro mopogore opogore dhi mbele kwa wacho kanyo ni kendo dak ne mit aduwa makata kimeto to rwako nyieke gi mora. Sani kimeto tichal ng'ama oyawo 5th World War. Haya. Mago pach joneno magwa manochi Manchester kanyo wacho ni jipo no miyo gi wang' teko kendo wuondogi ni giromre gi joma chuo kasto chako kelo tungni e dak. Abdalla Abdi wacho ni en adiera ni mine gin chwech mang'aw ka omigi teko ahinya to ok gibing'eyo ni onego gibed kaka chwech ma onego winj chuo kaka joma oritogi. Wilkista Joseph wacho ni yes, jipo nyalo sudo ng'ato nyime, an jipo osesuda maber. Wilkista Joseph Nyamalo kawuok Adiedo Karachuonyo, Homa Bay County. Erokamano ahinya. Geoffrey Toms bende wacho ni nowadays women are over-empowered and men have been neglected deliberately. Jojo Lieng bende wacho ni bora lakini kuna baadhi ya akina mama wanatumia hiyo nafasi ya kufanyia bwana zao mabaya. Calvin Otuza bende wacho kanyo ni mine nyaka koro yud teko mathoth nikech jok manya miyo gi pesa mag dongruok onge. Gin ema gimanyo achuogo emomiyo mon haya kata kamano dholuo moko ndiko matek ahinya. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni mon tinde nigi teko mathoth kata mana e udi kaluwore gi women empowerment en gima ber to rachne en achaya ma mon moko tinde odonje gi take advantage nikech gin joma idewo. Odhi mbele kwacho ni mon oseendelea nikech ging'eyo loso osiepe piyo. Gidonje buche gi chama modhuro makonyo progress mekgi. Rach empowerment ma nyidendi yudo osemono nyaka nyidendi moko dhi katedo nikech ging'awo ngima gi malo machuo koro oluorogi. Kawuono penj na gini ni nyako mosomo nyiso ang'o? En ng'ama ochopo e kiwango mane mondo oyud title mar somo? Awinjo ukanu moja.
mago paro mopogore opogore mag joneno mago. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ni mine oseyudo jip mathoth sana nyaka ne Beijing conference nene. Sani be temie uru jiwo boy child yawa. Wacho kanyo ni tho. Gap moro dong oko ka, chuo sani ema obedo vulnerable. Chuo sani ema koro sandore e udi. Sani ka ichuonyori kod jaodi matin to sewuok odhi dwaro tich Saudi Arabia. Onge time mar loso wach. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Mago mana moko kuom paro mopogore opogore kowuok kuom joneno magwa maneno wako kale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Med mana chwalonwa paro makamago nyako Ramogi Ajwang wabro bedo kwa somo gi achiel kachiel. Mary ka entiere studio maro e kaunti ma Kisumu, winjo kanyo paro mopogore opogore ma joneno magwa chwalo no duchieng makawuono. Ng'ato bendo penjo kanyo ni en kiwango mane mar somo ma ng'ato koro ponono nyalo yudo title mar ni koro somo ponono koro nenore ni en ngas moro mamalo moloyo jomoko. To bende en adiera ni ponono ka ng'ama miyo bede empowered ahinya. Tiwinjo ka Ruth wacho kanyo ni moko kuom gi nyalo kata mono gi donje keny kaluwore ni koro nenone ni en ngas mamalo moloyo ponono chuo moko. Awinjo comments go kaka gidonjo. Aneno ka thoth gi neno mana ni somb ng'ama miyo interfere gi marriage gi keny ni kendo ng'ato bo wacho kanyo ni nyathi ma wuoyi dong chien. Achako wacho mano ka wachako wachni ni onego giringaringe level achiel nikech society dwaro the two people together. Koro gima temo wacho kawuono en ni somo ni ok en gima hinyo ng'ama nyako. Chuo mang'eny asewuoyo godo e level moko mopogore. Ayudo ka ng'ato nitie en gi chiege to chulo ne fees mono nyako no dhi skul mono omed somo dhi malo. Ang'o manie pach ng'ama dichuoni? Ato Mary bende wasebedo kwa winjo Mary be wasebedo kwa winjo kata sigana moko maponono ng'ama dichuo kosetero kata min ode somo kacha ma min ode yudo kata degree kendo doko weyo ng'ama nochulo ne fee. Mago bende weche mwasewinjo. Mago be timre wawinjo gi to moko bende nitie mathoth gi chula fees mono jaode no yud training moro som kata nursing osom kata bed japuonj otere to dak kode. Mogo be timre. Society en a mix of everything. To kama koro nyiso ni conflict moro dhaw moro dhi bede kind ji ariyo gi titiyo gi somo ni kaka makelo dhaw. Kanye modo nwa wuoye kabisa nikech somo ni kelo kwe kendo somo ni kelo dongruok e dalani, somo ni yao dalani, to kik wang'iye ni somo ni kelo mana lweny all the time. Nikech dichuo ni be wacho ni asewinjo chuo mang'eny kasungo bende ni aning'e ni an jaodo somo maber. Osungo tiende ni en proud ni en gi dhako mosomo. To kik waket somo ni kelo lweny all the time e kind keny mar dhako gi dichuo. Nitie berne ng'eny moloyo rachne. To awinjo kendo kamoro kama chanda madwa keto ne jopiny ni ng'amo somo nigi gimoro miluongo na awareness, ong'eyo ratiro mare. Koro ratiro ni kodhi motiyo godo ti makata lese kata luwo kata weche ne moko mag lope moko dwaro title deed ong'eyo ni gima kama onego tim kama, nyithindi otere skul makama, gimoro kitimo kata ka gin gi divorce case en gi right mare, ong'eyo right mare koni gi koni. Aparo ni kanyo bende awareness makoro ng'ama miyo bedo go monyalo challenge gimoro maber koluwo ratiche ni mano bende miyo oganda mang'eny neno ni nyako mosomo koro wang'iyo yepo ahinya. To nego ng'iye ni mano is positive. Neno ne maber no nyalo miyo okony gimoro e society. To awareness no koro ne piny ne nitie kama dhako nyaka bed mana piny. Eni nyise gimotimo, eni nyise gimowacho, eni nyise yo moluwo. To kakoro nyako ni osomo koro dwa loso yore nigi kende owuon gi teko ne mar economic empowerment.
koro buogo joma ng'eny. Aya, Mary makna mana paro no gi kanyo. Mogo simo. Makna mana paro no gi kanyo mondi Mary. Adwa ni watudre kod jafwambo marwa mane kaunti ma Kisumu kono mano Millicent Adhiambo ka entiere kar yiengo nyamburko ma Molem kata Molem Bus Park. Kalore ni kar yiengo nyamburko ma Molem kata Molem Bus Park ne onego bed nosechako tiyo ayanga kata kamano chenro mag tiyo kanyo no chungi kalore kod buche mopogore opogore ma podi iyuare e do. Kata kamano Millicent ichiew nade kaunti ma Kisumu kono kinyi ma kawuono inyalo mana nyiswa ni nyaka sani ang'o matimore e bus park ma Molem Kisumu kono Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kawuok e tesen nyamburko manyien mano yawe kar dak ma Nyamasaria Molem ma bende odiochieng' manyoro ne ochako tich ayanga. Kata kamano kawuono to kawachopo kaendi to wayudo ka tesen obila kaendi laro mare en pap lilo. Koro wan kod moko kuom jowuoth, wan kod joala, wan kod weg nyamburko ma bende nosedar oyae tesen maduong' mar chungo nyamburko e boma ma Kisumu kocha kendo biro koni magi sani gin be gikia ni gitim nang'o. Wada winjo pachgi nyiswa ni to kotenore kod chik mane kata notice mane ogol kod doho mar chungo tich mar tesen nyamburko niendi kuom ndalo 20 giwache ang'o to jowuoth mochopo kaendi gin buo kata bagni mane momako gi tang'o ma gin godo ma gidawacho kotenore kod wach tich mar tesen nyamburko makae ma Molem ni. Abachoko kodi kaka jawuoth king'iyo kamera chak na gi nying monisa ni to in ichopo kaka ya kanye to kani chopo kaendi picha ma wang'i no mako ogoi gi buok e yo machalo nade to ang'o minyalo nyiso sirikal kotenore kod kata kachiel kod weg nyamburko ma bende pok ochopo kaendi mondo kae ochak nyinga iluongo ni James Omondi Onyango, awuok e gwenge mag Nyamasaria. Nyocha mor kaneno ka stage ma Molem okel kar Molem ka nikech en machiegni kodwa wanyalo idho gari sa asaya to kendo duogo mari nyalo bedo maber nikech security wise wanwang'o ka koro sani ber nikech ok wanwang'o koko moro amora e stage kane wabiro to kane wachopo kar stage mar Molem to ne wayudo ka gache mag ting'o abiria ne onge bane wabedo gi buok kata bagni mar jowuoth nikech jowuoth koro bedo stranded ma kama gichom gikia ni gidhi e stage ma town to kata gidhi e stage ma Molem to Molem ema ne oseland ni en stage ma kende ma ng'ato ka ng'ato nyalo biro to kawe gare gache kar ka kata kirango kar ka onge gare mora mora mating'o jowuoth mana mag ji personal ma bende rito gache kar ka koro ok wang'eyo gima timre nikech wach ma winjo kar kama obwoga ni kendo oter wach mar stage ma Molem e court ma pod wabedo gi bwok ni to wabiro rito court nyaka karang'o to gima ber ne osebiro machiegni wabedo gi bwok nyathiwa koro kaka an jawuoth ne wakwayo sirikal ma Kisumu mondo mi okonywa obed gi tich mayot wawe bedo gi bagni every time mara town mara Molem koro wakwayo governor ma Kisumu mi mondo mi okonywa stage ni oti immediately mi mondo kik wabed gi weche moko ma kendo ni dok town ni duogo Molem wati gi fare mang'eny nikech sani koro akoso gari kae adhi e town kendo adhi tiyo gi fare masiche moko na onge to stage obed achiel nikech stage kobedo town gi koni to wabro bedo gi bagni mang'eny jowuoth bro bedo gi suku mang'eny erokamano machiegni madhe aneno ka iting'o mbugru e wi machalo ni oting'o nyuka moro kaka ja ohala odiochieng' manyoro nochalo kodi kae to kawuono kaka ineno kaka en pap lilo osechalo kodi nade chak gi nyingi nyinga iluongo ni Mama Priscilla Were area ma Molem ka nyocha wamor kokelnwa stage ni to wabet gi kuyo maduong' kawuono kech kanyo wabiro nyabiro gi 20 liters nya uso te matieko ka kuna te mondo aru 40 liters ka biro go talewa yudo ka stage ni nono makata ng'ato to nyowa mor nikech koro wada pidho nyithindo yo mayot wan gi nyithindo maonge tije to nyithindo nitie nyaka nyikwa mwa pidho koro kano kelwa gidi ne wamor kabisa ni wadwa pidho yo mayot nikech nyithinde waonge tije mamai kama ni wang'eni koro wadwa koyudo konyruok to wago mos kendo wakwa governor Professor Peter Nyang'nyong'o mondo yo konywa waleo stage ma Molem wakwa ni mondo duogi mondo wayud konyruok nikech nyawa wan gi konyruok e yo mayot gi nyithindo wabenyo yudo tich mayot wakwayo ni mondo governor oduognwa stage e yo ka mondo stage oduoka mondo chak tich nikech aleo gi nyuka mana ruo mang'eny ma kuma dwa teri akia to gin gik motero pesa maduong' koro akwayo ni mondo ukelnwa stage mondo wayud konyruok erokamano ahinya machiegni inyalo wacho ang'o kaka bende jawala an iluonga ni Susan Buyu
Nyoro nwaloko maber e stage ka ji ne ng'eny, nwaloko mwaringo kendwa, to kawuono ka nwadonjo ka, wayudo ka stage en pap. Koro wan wakwayo mana sirikal mondo konywa nikech nwayudo yuto mayot ka stage ni kodwa machiegni kaka wan johala. To kaka kawuono wabiro wayudo ka pap. Koro konywa uru mondo wang'e ka wanyalo yuto, watero nyithindo e school. Mana kama. Machiegni. Masai, karibu. Asante. Mimi ni Masai na naishi hapa ni Masaria. Kweli tunawashukuru serikali wa Kisumu. Jana tulipopewa tu kidogo tu nafasi ya kufunguliwa tu stage ya Mwele. Maana mimi nimefanya biashara tumbaku na tunawapenda jana tulipofunguliwa hii stage ila nipunguzie gharama kwenda hivi town. Leo tunaona hatufanyi kazi. Sababu jana tuliona wakubwa walipokuja hapa na hatujaona leo. Jana tulifanya kazi vizuri, leo hatujafanya. Kwa hiyo inatakiwa tu tusikilize na sisi ambayo tuliokuwa hapa kwenye hii stage ya Mwele. Asante sana. In kaka achiel kuom weg geche mapengo ka inya wacho ang'o ang'o mano timore to gi kwayo ma an iluongo ni Fredrick Otieno ode. Koro an gima nya wacho, wan waseloso nyaka ofis ka. Koro wan gima nya wacho, geche obi kae. Ne wasechako tich ka to onyo ne jogo gine magino keto wag buok kabisa. Koro wan gima nya wacho, gino oselos maler, gino tiyo gi pesa mang'eny kabisa. Machacha ineno machacha ofiswa wasalose maler mulo line. Geche no osechako donjo ka. Koro ndalo 20 makoto chiwo buyieri to aka weg joko manosemako apise ka. Wan wadhi rita nekech wang'e ni gikone ni tich no nyaka tire kae. Mano gima wang'eyo. Koro wan waore mose wach mo ma joka wacho ni molem tie koko, mano gima onge. Erokamano nyaka tieko gi weg nyamburko achiel nya wacho ang'o e wach kot mochiw gi chungo mapis na chungo kae. Anto gero gimotimore kani koro iluongo ni Steve Chinga Agutu. Hapa nasiwo sa mokwongo cha. Koro akwayo mana kot ni kanyalore to gimoro amora mondo ti nikech kar kae oselosi moko wawe kama to pod odhi kethore. Koro kako nyalo miyowa thuolo mondo wati to gik odhi mbele nikech an gi gari maluongo ni Kala Enterprise. Mano kami matiye. To sani geche ok nyabiro ka nikech onge kaka nyalo tim ka kod osigolo order. Koro gino gimiwa thuolo mondo wati nikech gino oseger mondo jowa boyud gimoro ikonyalo chiemo johala wala ko wandgi wakonyre dala waka. Magi mane dala an wuodala ka yan mai dala wa. To ka gima ber obiro nyakwa rwaki mondo gima moro timre. Jowa modhi e kotgo kik gitimno marach kik be ni win wuonewa mai dala waka. Gima timore niya onego beni gima timore maber kuoma timore maber kuomgi mondo maber ka gin mondo gino timre odhi mbele. Kaki wacho ni nuo dala ka iwacho ga ni alwora ni security ng'eny kata rita rochore ga nyalo wacho na de kotino kod koro wacho ala mokel ka e yor bas. Ala mokel ka security seche moko dhiga marach lakini nyaka gini nyokel ka pok aneno shida moro amora. Onge gimoro amora sitimore marach watiyo kanyakla ka maber gi jowate. Koro gima dwaro ni kapo ni gini nyadhi mbele to security apa ni wan gi police force kacha. Onego beni ka police force nitiere to gimoro madhi bedo makare mondo ng'ama timo marach e ka to koro police ema deal go. Mane gima ndanga wach ne oganda tema ntiere. Erukamano. Ndalo 20 mochiw gi kotu yieri to gi kaendi. Ndalo 20 go nosenyisa gi Sonkona ma wuon Kala. Onyisa ni otichiw ndalo 20 lakini wach gik mwatimo gi odhi mbele. Koro ticha kret 20. Wambo ko pingo mano. Koro kot ko yien mon 20 ndalo 20 no kanyalo chopo mondo wati. Tauro go erokamano mondo wakonyre. Ka jodala. Mana kamano Joyce mago e weche ma medo tucho e county ma Kisumu kae ndiko pogore gi mamoko ma bende waluwo ma odiochieng' dho mama ka iwinjo ka jodak ma kaendi kwayo ni kaber to miyo wegi gi ti nikech osekelni gi maber e dala. Koro gikwayo ni tesen mar nyamburko mosekelni endi ka gikonyore kod nyamin gi mar chuny boma ma Kisumu mano tesen maduong' manyocha tiyo chon to mondo yienegi gi ti mondo jowuoth kaachiel kod weg nyamburko kik bed kod bagni makake kacha. Ko kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo e mbaka romo Joyce. Mana Millicent Adhiambo ka intiere mane tesenda
nyamburko mano ma Molema mayudore kaunti ma Kisumu. Janeno amoro kae Michael Blessed wacho ni mos ni Masai kanyo, kalo ni Masai no bendo golo pache e yo makare kalure koda kaka sani koro nyamburko ok chope tesen nyamburko ma Molem kanyo. Kata kamano warita kuom thuolo mar ndalo 20 ma doho chiwo mar mondo mi kato chungo nyamburko dhi e tesenda nyamburko ma Molem e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Millicent, medluo nwa weche mamoko mwabro bedo kwaneno e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi aduoki e twak pod antiere kae koda nyidendi adeka mano Mary Odhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu, Evelyn Atieno kaachiel kod Nancy Anyango. Wabedo kod twak otudore koda mine yudo teko mathoth. Kata kamano Mary no sechwalo pache kotudore koda mago ote mopogore opogore ma joneno magwa bende no chwala. Chak kod Evelyn, iwinjo kaka joneno magwa bende no loso kacha, moko kuomgi wacho ni kod jiw joma mine tok ni kare nyalo ketho udigi kalo ni kela chaya moro. Kata kamano ang'eni ina thothne itiyo kod rowere matindo, to gini wanyalo wacho ni chakore mana ka ng'ato tin. E kinde ma ijiwo rowere matindo, bed rowere ma yawuoyi kaachiel kod mago manyiri, ujiwo gi yo machalo nade mondo e kinde mabiro mbele kik wawinj weche mawachore ni mine ka obed empowered kata nyithindo manyiri ka obed empowered to koro gitiyo godo e yo ma ok ni kare? Mano en adier, nikech giwacho ni sani nyithindo machuo kata joma chuo chako dok chien matin. To sani king'iyo onego ikuong ipenjri ni ang'o momiyo gidok chien. Achiel en nikech chuo kata yawuoyi ok oyie mondo giwach gik matimore negi, nikech adieri wacho ni nyiri lelo. Nyako kata sani mipade kata inyise kata ng'ato otimone gimoro, gweng' te dhi ng'eyo, skul dhi ng'eyo, nyithindo dhi ng'eyo, min gi gini dhi ng'eyo. To kopogore gi gima timore ne yawuoyi kata nyithindo machuo. Nyithindo machuo apani kit chwechgi gin joma are tin gi inyiso gi ni inyathi mawuoyi. Yani kata gimoro inyi manadi nyisi ni kik ywagi, kata japuonj ochodi klas kik ywagi, nyathi mawuoyi, in wuoda, in siro, in ang'o. Koro mage gik mane timore chon. Emomiyo generation ma rumo mar ji ma ok dwa yie ni nitiere empowerment, nitiere nyiri manyalo somo, nitiere nyiri manyalo chulo gigegi, nitiere miyo manyalo giso dichuo ni kawuono ane machulo fee in dhi ng'iew lo. Nikech jonyuol noseng'iso chuo ni in emiduong', in kik ywagi. Nitiere gik mane jonyuol ong'iso nyithindo ma yawuoyi maber okonyogi, nikech gibedo joma roteke, gibedo joma daring. Akia nyalo wacho nang'o daring gi dholuo. Ginyalo donje gimoro amora ka ging'e ni gidhi loyo. To gino dhi biro negi marach nikech kata koro gimoro hinyogi, nyathi mawuoyi ok nyal wacho. Inyalo yudo ni nyathi mawuoyi otimne gimoro e skul, otimne gimoro gi ng'ama rite ot, to ok onyal wacho nikech society kata joluo kata to king'iyo kata e dhoudi mamoko oseng'isogi ni kiki, kata king'iyo dhoudi mamoko iterogi timonegi circumcision and initiation and everything, onyisgi ni kik ywagi, matende ni onyisgi ni kata gimoro timore ni to kik itimang'o, kik iwuo. To kopogore gi nyiri onyisi ni ywagi, matende ni kata ka ng'ato pade matin to osewuoyo. Emomiyo statistics golo mar mine sana. To yes, ayie ni nitiere chuobe ma gik moko timore ne, nikech koro awuoyo gi nyithindo ma yawuoyi, awuoyo gi nyithindo ma nyiri. Nitie yawuoyi ma kaka iwuoyo kode ochako koro kawi kaka nyamin gi, kendo nyisi ni mama gini timona kama, baba timona kama, joma dago timoga kama. To mondo mi uchop mondo nyisi mano, nyaki bed close kode sana. Moloyo kaka nyathi ma nyako nyalo manyiso ni hey, ang'o matimore, to onyisi. Nyathi ma wuoyi ok nyal nyisi. Emomiyo an sani kata sani projects matimo en ni atemo kelo the community, atemo kelo the chiefs, atemo kelo NGOs, atemo kelo partners mondo kik obed abeda ni nyathi ma nyako, lakini omigi focus be nyithindo mawuoyi, mondo ka nyako mi sanitary towels to nyathi mawuoyi bi nyal mi sabun, nikech embo dwaro sabun mondo luokre, embo dwaro gik moko ma onyalo tiyogo mana kaka nyathi ma nyiri be bedo godo. To duongne ma anatemo ng'iyo ni mondo kik item nyiso nyathi ni inyathi mawuoyi kik itim gini. Imiyo gi tich moro matin kata dala kata gweng' mondo gitim. Nyise ni gini timo nikech mane gimone gitim kaka nyathi. Onegi luok sande nikech chieng' moro ibo bedo maduong', ok ibi dwaro mondo kata dako kata maid ma sik tim ni gigi. What if ka maid otho kata chiegi no nindo, ibo timo nang'o gi nyithindo? Koro king'iso nyithindo gi kata itemo rito gi ka gidongo, we temo keto nyathi ma nyako ni in fragile, ok inyal somo maths, ok inyal timo ma, nikech kata sani yudo ni nitiere kata conductors ma mine, to kendo gitemo maber kendo yudo ka geche go pong'.
Koro atemo nyiso jonyuol kech sana en janyuol, ok en nyathi matin. Temo nyiso janyuol ni kiwuoyo gi nyithindogi, we temo keto ni nyathi ma wuoyi iduong' kata in gi teko, nikech duong'no kata tekono bo konye yes, nikech odbo donje gik moko head on, nikech mane kaka baba luonge ni baba wuoda siro ang'o, obo dhi head on. To nyathi ma nyako osikne ni mami ang'o, koro en clumsy, en onyalo yudo ich, onyalo timo ang'o, nikech kamane kaka okete. Koro an atemo ga nyiso jonyuol nikech jo town bere ochako ng'e gigi. Shida en community. Watemo nyiso gi ni ok wapiem, ok wane ng'eyo ni nyathi ma nyako ka nigi pesa onyalo bedo jatelo, onyalo control odi kata kamano. Lakini watemo nyiso gi ni kikonyo nyathi ma nyako to kony gi gite gi wuoyi. Nyise ni ka nyisi ni luok sande otieno gi atieno, anyisi nikech mano e gima onego itim, en the right thing monego itim kaka nyathi. Ka nyiso unu dhuso, ng'ane kokalo maths, ng'ani bo kalo maths, ariwa dute nikech un nyithindo mane gima onego utim. Kunyuomoru kuamua ni kamae kaka udwa dak, mane kaka uamua nikech mano koro un, an koro aonge. Iwacho kanyo makare ahinya. Nancy korka kori, nikech weche koro paro wuok mopogore opogore. Joma yawuoyi bende koro wacho ni joma mine osemi teko mathoth ahinya, koro wan kaka joma chuo wadong' chien. Mane momiyo wanyalo wacho ni mane ma apo nono miyo koro joma chuo nyalo bedo ni koro winjo ni joma mine koro bedo empowered ahinya, ni koro gibedo koda chaya moro. Kata kamano wanyalo wacho ni mano ok en adiera, po nono en adiera kuonde moko kata ok en adiera kuonde moko. Kata kamano unu jiwo joma mine e sectors kaka mage mar mondo mi ngimagi odhi mbele yo makare. Bende nyisa ni nyaka sani koro wang'e ni nitiere mine moko ma gine joma wuone to gine joma mine e udi mopogore opogore oko kae. Ka chako kare kiwacho ni mine miyo teko, onge ng'ama omiyo mine teko, mine kawo teko gi thuon, waonge option. Ng'ato osewaidi. Inyalo wacho ni ikawo teko gi thuon nang'o, nikech osediwa omiwa wakawe gi teko nikech koro waonge other option. Ineno an nyaka ji tuma, nyaka diane information no nyaka chop ka nyaka hivyo. Koro onge ng'ama miyo gigi wakawo gi lweny. To feminist center wan watemo sana, especially in terms of information. Watemo mondo empower women information wide. Mondo at least ng'ama dhako kata kochung' kata ken kende kata ken gi chuore ot bedo gi peace, nikech kata seche ma dhako nigi pesa to konye ot dongo okonyo dichuogni at least financial constraints moko rum. Ko dhako ni en gi shida mag SRH, sexual reproductive health, ne nigi shida, en aweyo ong'eyo ni gini tima we adhi e osiptal. Ineno ko ong'eyo maber ni gin gi lweny, to lweny gi wawacho ni kata dichuo kin gi lweny gi dhako in gi right mar tere kuma dhako no nyalo tere. Dongi wacho ni abro tere ka police, in be nya tere ka police. It's okay ko dichuo bende tero dhako ka police. Koro wasebedo gi mon, watimo ne gi trainings, but anyalo wacho ni en gi positive impact, positivity mar duong' moingo negativity mar empowerment. Positivity duong'. Koro dak wabed ni wawach ni ati koro wa reduce, but gima nyalo nyiso bende ji, especially joma no oro messages ber sana kiwacho ni chuo we chien, lakini adwaga apenjo gaji ini timo ne dichuo nyithindo machuango. Ani iblema na empower women to into personally kata mana kawa nthindo e Sunday school machuo iwachi ni kawuono boys come this side to learn. But you still want to blame the women for empowerment. Again, another question, who is empowering women? It is women who are empowering women. Why can't men empower men? Kwa sababu what we're getting in such a way makoro kenden conflict. Yani society no se chakachaka ni issue and woman from Eve, from the Bible. It will be a woman's blame every day. Kila siku ni mwanamke pile en dhako ema wang'iyo ni dhako ni otimo gini marach. Odni no kethre, dhako ni momiyo odni okethre. Dhako. That is so wrong. Emomiyo wadhi in a wrong way. But kwa chako ng'iye in a way that adier dichuo bende nigi responsibility gi monego bed no okaw to obet gi humanity iye. Adier wabro dak maber. Ok wanyal bet ni wadwa complain pile ni dhako timo kama hapana. Sisi wote wa step up, wa be kini gi interest gi boy child, chako organization kata group kata mana dhi anathiga kata pool table kuma chuo ntie. I have these discussions but angeni podi talk gitek giwacho ni sani dak timre, lakini ntie achiel ma wacho ni it is true. Ineno ken story mar femicide mane timre. Talk to men, winj kaka giparo, dhi wuo gi baba upenje ni tiparo nadi wach mon minego gi. To kose judge mon tipenje ni pare ni an monega. Ibro neno ko shift thinking ne.
nikech pile pile ana dhi school babu otera school otero wete na school babu en ja welding anonge kuma babu nyiewo na tich ang'ang'ana oko ka ang'ang'ana oko ka kaka girl child ayudo tich adier awayo nyathiwa ma wuoyi cha chien king'iyo level wadhi bet different lakini podi nyathi ma nyako pok wiyo wilga gi dalagi an ang'eyo ni mon emoloso miechegi kata mieche mane chuo tho mieche go los moingo mane mon otho to kata kochuo nodong podi ne gikelo mon moko emanoloso miechego mak naparono gi kanyo nyakora Mugia Jong adwa ni wakaw yueyo mar ariyo e twak maro e chenro mar mbako romo ote magi pod abro bedo kasomo omiyo dhi mana mbele kod orogi imedo mana keti Ramogi TV kik dhi mabor. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mondio tuma marse ote kaka skiza tune mari Desta aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Nyanya ni kochako, nyanya nigi stem moko tegno. Koro waketo ga tonde gi chon, eka koro nyanya ka chako bedo mapek ma koro dwa chako nolwar to wachako nare. Machiegni kendo nyakora Mugia Jong erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa. Singo nene abro bedo kasomo moko kuom ote muchwalonwa odiochieng' ma kawuono. Kwanyalo mana somo ote kendo achiel kachiel mar mondo mi wawinj anene to jogo maneno wato wacho nang'o kotudore kod thuon wacha marwa. Philip Mboya bende wacho kae ni women empowerment without any controls and balances osekelo a lot of problems in families with a higher rate of divorces everywhere. Kata Nyasaye ne ong'eyo gimomiyo ok nochweyo Adam gi Hawa dichiel maromre. Philip Mboya entiere Ugis. Mike wacho ni an Mike manyadhi ananeno ni gino lure gi kaka ne nyathi manyako neno kaka jonyuolne ne gore bang' ka gichwanyre. Ote machielo Lilian Akinyi wacho ni mine nigi teko kendo tiyo matek nikech joma chuo tinde olokore nyithindo ipidho chuo chendo. Haya. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni Joyce kelo twak maber ahinya. Kawuono penj na welo ni nyako mosomo en ng'ama ogik e kiwango mane nikech chal ni tinde ji misuse the term somo. Isaac Alande Ojwang bende wacho ni oyawre nyikwa Ramogi kido marach ok nyuol go ng'ato mano miriambo. Luasi kata environment play a crucial role in the development of a person. Koro ng'ama arrogant kik wach ni mano onyuolego. Kaka parent nurture their children with would determine kaka the person handle him or herself. Jomoko
mane okoso lwasi makare ka gia piny ka gidongo yudore e kind andaki nikech odhi mbele kowacho kanyo koro chunogi ni nyaka gilu kido mopogore gi kaka ne ging'iyo. Dhako nyaka luor chuore kendo submit. Wach somo kik tigo e yor kelo achaye dak. An Isaac Alande from Migori. Lucy Adhiambo bende wacho ni ma Lucy Adhiambo kawuok gi Dhurai mine bera ka yudo teko lakini kik gikaw teko no mondo giketh godo utegi. Odi nyaka irit kaka min ot. Mon moko dwaro mondo gibed wi ot to mano kelo tungni ahinya. Janeno moro bende wacho ni mon onge achaya ni kamora mora. Andiere moko min dichuo no chaya ni okasomo. Opinja ni achope klas adi. Koro nyaka de be achaya ochayo min chuo ochayo min chiwuoi. Aya. Mago paro mopogore opogore. Paro ma joneno magwa chwalo nyakwara Ramogi Ajwang'. Ote makamago wayudo kokale namba mar 36000 kachiel kod Facebook kacha kama wantiere live odiochieng' makawuono. Pod abro medo somogi kalore ni pod wadong' kod dakika matin kende kapok watieko twak marwa odiochieng' makawuono. Kabiro korka kori Mary ka intiere kaunti ma Kisumu e studio marwa e kaunti ma Kisumu kono. Onego bedni joma mine tiyo kod teko ma koro gintiere godo e yo machalo nade mar mondo mi weche mag jiwo joma mine. Ang'eni en wach madhi mbele kendo tinde ijiwo joma mine kata ijiwo nyithindo manyiri kochakore e higni matin. Nyathi kapod tin ko nyathi manyako tijiwe mar mondo mi kinde modongo to obed kong'eyo ratiro mare kapo ni ng'ato chocho ratiro mare e yo moramora onyalo bedo kong'eyo. Kata kamano onego bedni ipuonjo joma mine mar mondo mi oti kod teko no e yo maber makelo dongruok makelo kwe e yo machalo nade Mary. Erokamano, aparo ni kwachako kar dongruok no en culture en upbringing. And aparo ni kanye mukelo nwa shida mang'eny ahinya kiparo mana ni nyathi manyako en konyuole to nego bed mana ni nitie place moro ma entie moko nego sudi. Tadwa wacho ni sani skul oyaw ni jite kendo aparo ni nyathi manyako dhi skul, nyathi madichuo be dhi skul. Somo kelo teko mathoth. Mano en adieri man kende emomiyo ng'ato gombo ni nyathine odhi skul, obed nyathi manyako, obed nyathi mawuoyi nikech teko no wuoyi dware, teko no be nyako dware. But culture moro noketo ni priority ne chiwo ne nyathi madichuo, tiweyo nyathi ma nyako dala. Korka ka resources tin to nyathi ma wuoyi kuongo dhi skul to nyathi ma nyako ibiro par godo, ibiro wach ni obiro dhi tedo, chuore chieng' no pidhe. Koro somo ni dwa chalo gima dwa loko culture no matin. Ochalo gima dwa nyiso ni nyako ni be mana nyathini, en be konya to koyudo teko ni onyalo konyo kumodake kendo onyalo duogo konyo kata kumoaye. Adwa nyisi ni piny masani oyie gi somo. Somo kik bed ni kelo lweny e ot. Somo kel kwe, somo kel hera, somo kel dongruok e ot. Nitie mine mang'eny ma ok odhi skul to gitimo gik matindo tinde udi ma jiwogi. Kaka Mary go round mang'eny, giriwore to gigo mbaka gi jowetegi, gipimo wach to gineno ni kama ber iloso, kama rach bende iloso. Kamano koro kelo jipo moro koa e oganda e idala kendo iwacho ni jaoda ni e group ma kama noyudo loan, omiyo wang'iewo kombe, omiyo wagero ot kama. Kik wakauru somo ni en atul migoyo go ng'ama dhako. Ka wakete kiwango no to wadhi hinyo the society mbele ka. Kendo nyalo kelo lokruok maduong' ma koro kitero dhako skul to kata ka dhako itero skul to ichalo ng'ama wito bahati mare. Somo en gima duong' e worldwide. To athue moro nitie ka ni culture moro ne ntiere ni dhako huo, dhako en tije, en yore to timo magima. Aparo ni mago sani koro communities mane timo mago sani kata gin giwegi gin gi lokruok.
wadwa ng'iyo ni ng'ama dhako ni sombe ni konyo ot koso konyo ot. And aseneno chuo mang'eny ka gimor kabisa, owacho ni jaoda notimo gima kama omiyo okonyo dalawa, okonyo odwa. Koro aneno ka nitie a lot of positive. Ma negative matindo go, gik moko be obiro ma the world okelo sani mag awareness mag health. Gimoro nitie ni family planning. En bende nagundua ni kanyo miyo somb dhako itaje. Ni dhako in kari konosekendi to tiji nyuol nyaka nyodo rume iyi. To dhako nyalo bedo ga awareness moro ni family planning okel ni wanyuol gi space kata wanyuol wabed piny wago mbaka wayud nyithindo mwadwaro. Koro mano bende e society machon cha affect gini tinde mine nigi control kar nyithindo magidwaro gi kaka onego ginyuol. Aparo ni mage challenges ma kelo tungni matin. To ka community odonje gi churches to gi leadership to ga awareness oket maber to ji dhi mana mbele. Aneno korka rights mar ng'ama miyo kong'eyo pache, kong'eyo gimodwaro, gimodwa konyo godo ode, gimodwa konyo go society, mano bende chako buogo joma moko. Tadwa jiwo nyithiwa manyiri sani nikech mama bende ni e dala kacha, en be kikelo ne nyako moko dhi skul to penji ni to nyathina awinjo kachiel kuom moko wacho nyathina dak iyude nyako mosomo, nyiri mosomo tinde konyo. Koro that mix up is there. Nitie deye morwako nyiri mosomo, nitie deye moluoro nyiri mosomo. To waduokuru chien tiyo gi somo e violence e mier. Nitie violence ne nitie kata nyiri mok nonyono kata skul ne nitie violence e marriages gi. Ineno kata kanyako chandre kamotede tiwinjo ka openjo kata mama ne ni yawa an ng'ama kama okanya mama duoko piyo piyo ni nyathina beda an be navumilia gi babani. To kia ni that time nopogre gi sani. Emomiyo violence ni dhi continue ka nyako ni temo mondo osave marriage, tibiro winjo mana nonege kata gimoro timre marach, owang're kende, odere kiang'o, gik makamago. Onego wabed gi mind shift moro ni piny olokore, wa address issues differently. To gima yuago sana ni somb ng'ama miyo kik bed ni ene tool midwa gogo dhako sani. Dhako mosomo ber. Wa motivate kido marach no wuok e yore mathoth, kata mosomo ni kode, moko somo be ni kode. To wateme uru matek mono kik wati gi tool mar somo ni goyo go ng'ama dhako. Watem kelo unity, wadwaro ni mondo ji osudi. Illiteracy is a problem. En a problem ne dhako to en a problem ne dichuo. Kik wakete ni dhako kende maka obedo illiterate to koro piny nigi kwe. Apana, piny oselokre jaduong'. And I think ni sani ng'ate mier ka mier gigombo ni kukelnwa nyako mosomo, kendo gi recognize nyiri mosomo mane mier gigo. Koro kik waketu lweny kind somo to gi ng'ama dhako. Nyama dhako nego dhi skul soma. Joma chuo bende wajiwa equally. Kanyadwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa Joja Oko ka intiere e kaunti ma Mombasa. Joja Oko oyawre ka intiere kaunti ma Mombasa. Inyalo nyiso ni kaunti ma Mombasa kawuono untiere kanye? Ang'eyo ni intiere romo mano mar jatend migawo mochung' ne riwruoge mag saga koyaw romo mar riwruoge mag saga. Ang'o matimore kotudore kod weche mag riwruoge mag saga? Aoko. Erokamano ahinya, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Mana kaka iwache no, wantiere e romo magala moro mokelo jokanyono manie riwruoge mopogore mag saga ka gitemo mana twak e wi chenro mopogore motenore gi weche mag saga, okange magisegoyo, ng'ikruoge magintiere to gi ber magiparo ni nitiere to gi kuond magiparo ni onego bed ni itime luokruok. Antiere kaende gi moko kuom jotelo mag riwruog saga ni adwa ni mondo mi ginyiswa ni to ang'a timore e odiechieng' ma kawuono. Karibu sana, unazungumza na Ramogi TV. Labda utajitambulisha tu na tueleze, je, kongamano hili linahusiana na nini haswa? Asante sana. Jina langu ni Daniel Marube ambaye ni mkurugenzi mkuu katika Cooperative Alliance of Kenya, ambalo ni shirika kubwa ambalo linawashughulisha, linachumulisha vyama vya ushirika vyote katika nchi ya Kenya. Tuko na vyama zaidi ya 28,000 na kwa hivyo sasa tuko hapa katika kongamano hili. Tumeleta viongozi zaidi ya 1,200 ili kuangazia mambo ambayo tutafanya katika mwaka huu.
Unajua sasa huu ni wakati wa ambapo vyama vya ushirika tunafanya general meetings, AGMs. Sasa tunataka kuwahimiza members wa vyama vya ushirika ya kwamba ni jukumu lenu kama members kwenda katika hilo baraza la general meeting ili muulize maswali viongozi wenu, muangalie katika vile mambo ya biashara ilikuwa, muangalie katika vitabu zenu za hesabu ambavyo vimekwisha angaliwa, muone kama kuna makosa yoyote. Vile vile ni jukumu la members wa vyama vya ushirika kuchagua viongozi wao. Unajua sasa jukumu hili ni la muhimu sana. Wananchi wengi ambao ni members hawaendi katika AGM, wanasikia fulani amechaguliwa na wewe hukwenda. Kwa hivyo usilete malalamishi kwetu, nenda pale, chagua kiongozi ambaye atachunga mali yenu vizuri. Mojawapo ya masuala kuu ambayo yanazungumziwa katika mashirika haya ni jaribu kukuza biashara, hasa kwa wale wafanyabiashara wa chini. Je, malengo kama haya yanatimia, na je ni mojawapo ya masuala ambayo mnajadili katika kongamano hili? Naam, katika lengo jambo kuu ambalo tulikuwa tunalizungumzia hivi leo ni kwamba ni mambo matatu. Kwanza ni jinsi gani tunaweza kuwaleta wananchi wote waingie katika vyama vya ushirika. Hata kama wewe ni mfufi wa samaki ya omena, kama wewe unauza viazi pale barabarani, wewe umekaribishwa kuingia katika chama cha ushirika chochote ambacho kiko karibu na wewe. Pili, tunasema ya kwamba wamama ni viongozi wazuri sana katika mambo ya kuchunga pesa na mali kushinda wale wazee, lakini viongozi wengi katika vyama vya ushirika ni wazee, ni wanaume. Sasa tumekuja hapa na tumekata kauli ya kwamba wamama wapewe nafasi tosha katika uongozi wa vyama vya ushirika, kwa sababu wao ndio wengi na wao ndio wamewekeza pesa nyingi katika vyama vyote vya ushirika. Pia tumeangazia kuangalia ya kwamba je, kesho ya vyama vya ushirika itakuwaje? Wasee wanaendelea kuseeka, vijana wapo. Sasa tumekata kauli kama viongozi ya kwamba tuwapatie vijana nafasi waingie katika vyama vya ushirika, na pia tuwapatie nafasi ya uongozi. Ikiwa wameingia huko, tutachua ya kwamba hata wazee wakitoka, uongozi wa vyama vya ushirika utaendelea. Pia tumeangazia jambo lingine ya kwamba inahitajika sisi kuwa na uongozi bora. Na uongozi bora lazima uwe na sheria nzuri. So saa hizi tunajua ya kwamba tangu tupate constitution mpya, vyama vya ushirika, uongozi wa vyama vya ushirika ulikuwa devolved kwa counties. Lakini hatuchakuwa na muongozo mzuri ya kuonesha ya kwamba pale mbele tutakuwa na sheria ambayo inatimisha na kusaidia na uongozi bora, ili watu wasikuje kupora mali ya vyama vya ushirika, ili yeyote atakayepatikana anafungwa na mali yake inauzwa. Asante sana. Wacha nipate mzungumzaji mwingine. Karibu sana. Tueleze ero kama na henya. Tupate tu machiegni henya ilo sogi Ramogi TV. Jisani romo madhi nyime mari rwage maksagagi. Ang'o gini madongo mutwakie kaka jokanyo. Ero kama na henya. Wamor bedo kodu kawuono. Chakagi nyingi. Nyinga en Dolphin Aremo. Ane machungni cooperatives in Nairobi City County. Iluonga Director of Cooperatives. Wan kae riwruok ma jo Cusco en umbrella body makelo cooperatives te e Kenya mangima kanyakla. Wan gi somo makende, waluongo leaders, waluongo officials, waluongo Commission of Cooperatives, Minister kiny biro kiny. Koro en riwruok maduong' mokalo. Ura kurunade gi luoro mag jokanyono ma samaro paro ni ka giketo pesa gi e riwruoge ma kamagi to samoro pesa gi lar, samoro ka giwuok. Akiani gik ma kamagi be gin midhiero. Cooperatives gin organizations ma deal gi pesa. To kamoro amora ma pesa nitie, achiel ariyo ok nyal koso. To wan kaka sirikal, tijwa en watemo mwatek mwanyalo mondo wa safeguard members funds. Kora achiel ariyo kama inyalo bede in one or two cooperatives. Lakini majority of the cooperatives to temo maber. Kendo members winjo maber nikech giketo savings gi kanyakla to giyudo loans e interest matin mokalo.
ng'eny cooperatives chiwo loans gi 1% per month in reducing balance. At the end of the year, en kaka 6.5%. Mano kinyal yudo kamora mora. Koro en ber kendo en genowa ni ji mora mora kuma gintie gitem gidonje e cooperatives gi. Erokamano, warwakou kendo wan gugeno nun bende une cooperative. To kuonge to umanya. Erokamano. Thank you very much. Mana kaka winjo janeno mar Ramogi, mana moko kuom jotelo mayoro eromone mar riwruoge mag saga madhi nyime e kaunti ni ma Mombasa kendo kelo kanyakla riwruoge mopogore opogore manie pacho ka mangima. Wantiere kaendi kendo wabro medo keloni wechegi kaka gimedo tuch e romo makamani kowuok e kaunti ni ma Mombasa. Ni Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko ka intiere kaunti ma Mombasa. Med mana luonwa romo makamano kalore ni en romo mabende nyalo konyo ganda mathoth ahinya to riwruoge mag saga montiere godo e pacho ka. Ng'eni wach makamano obro bedo kwaneno matut e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Nyakoro Ramogi Jong kowuok e kaunti ma Mombasa adwa na winjane kaka jo kaunti ma Siaya bende otwak odiochieng' makawuono ahinya kotudore kod thuon wach mwatwake mano mine yudo teko mathoth. Jafwambo marwe kaunti ma Siaya mano Kare Mulindi loso kod jopiny e kaunti ma Siaya. Wawinjane. Asante sana Joyce, na kujia moja kwa moja kutoka katikati ya mji wa Siaya. Leo hii niko hapa kutangamana na wenyeji. Ningependa kujua kutoka kwao kuwezesha wanawake kuna umuhimu gani katika jamii, na hii ni baadhi ya maoni yao. Ninga iluongo ni Ashley Sharon Siaya. Guma mine kokonyowa godo gi guma ber en tiende ni wabedo dongruok, onya konya to be akonye. To ka wamiye campaign to onge guma okonyowago, ok wane dongruok moro amora niwach inyalo konye to king'ise ni dwa mondo okonyi to ok onya konyi. Koro guma dawach gi mine manomi telo, giteme youth kaka wan wabede malo matin mondo kiny bende wanyalo konyowa godo jowa moko matindo ma kiny biro gi. Nwach kaka wan joma nyiri chuo bende oting'wa bende malo mondo wabede jomotegno, mondo ka wabedo kumoro achiel wabende wameno kaka wabende wabobedo mine, wabobedo malo, wabo konyo godo joma tindo mabende ya piny. Nyinga iluonga Daniel Onyango, idak Masiaka. Adwa wuoyo kuhusiana gi empowering women. En gino maber kendo maber kabisa. Ki empower ng'ama mama, empower the whole nation. Kendo waseneno examples mang'eny gi wa mama manotelo chien kachande kane gitiyo maber kendo ne gitiyo goganda kendo ne gitiyo noganda maber. Waneno kata example Homa Bay, waneno ka mama tiyo kanyo maber kabisa moingo kata nachuo mane wayiero chien ka. Mar ariyo, aparo ni mama bende nitie moko ose disappoint wa kabisa. Iyudo ka mama nigi ujeuri koyiere, iyudo ka moko ongo luor. Aya, an kod nyinga Nwa Jacob Modipo, ajadak Masiaka. Kawuoyo kuom ting'o joma mine malo, yore mag tije, kata yore mag telo, en gima ber kabisa kuom ting'o joma mine malo, nikech ing'e ni minego gin ema ginyuolowa, to miyo emotiyo to miyo mong'e nyathi chama kowuok tine nyaka duong' mare. Ko ng'ama miyo ng'ama kwedo tich, to ng'ama bo paro ode, bo paro nyaka oganda mag jok monyuoleye kod kumotedeye. Kik sama imiyo ng'ama miyo tich kata imiyo ng'ama miyo telo, timiyo piny gima tich. Opore kod ng'ama wuoyi kimi tich, to bona paro family mare kende. Naam, ndizo semi za wenyeji wa hapa Siaya. Kwangu sina la ziada, narejesha usukani kwako Joyce. Mimi ni Mulindi Kerry.
Haya, asante sana Keri Mulindi. Mana jafwambo marwa e kaunti ma Siaya. Mulindi Keri mabendo loso kod jopiny e kaunti ma Siaya. Owinjo paro mopogore opogore kanyo kalore koda mine yudo teko mathoth. Kata kamano iwacho ni weche mag jiwo joma mine gin weche ma ok nyal rum. Chak kodi Mary Odhiambo mana mapiyo piyo e bwo nyiriri 30. Wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono Mary. Somo mar nyathi manyako Joyce aparo ni gima duong' ahinya e society. Ka nyathi manyako somo en gima duong' ahinya. Kipuonjo nyako tipuonjo oganda, okipuonjo an individual. And ng'ama nowacho gino nong'e adier nikech nyako en emonyuolo, en min piny, en emokelo dongruok e society kata e piny. Koro sombe no duong'nwa kik waketuru ni wadwa goyo wach somo no gi chwech mar ng'ama miyo. Somb nyako konyo gik mang'eny. Ot ma nyako some ng'eni future mar that family kata nyithindo monyuolo duto biro dhi school. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano kelo lokruok e society. Akwayo ni joluo omed paro matut ahinya e wach discrimination mar education mar girl child ni gitem matek mono somo obed abeda ni nyathi manyako somo, nyathi madichuo somo, mono ji obede kik okel lweny e family. Erokamano ahinya. Nyalo bet kata somo onge kata somo nitie. Erokamano ahinya Mary. Somo ema kelo lweny. Erokamano. Athuolo marwe morumo. Erokamano ahinya Mary Odhiambo, jakeno maduong' mano mar maendeleo ya wanawake. Kuom kawo thuolo mari mondo ibi e twak okinyi ma kawuono. Evelyn, wachni mogik ka watieko. Anyalo wacho ni gini ok en gima nyalo rumo kawuono nikech kata in ineno ni otek. To adiera mare en ni nyako ber mosomo, wuoyi be ber mosomo. Koro an pod wanyalo yudore Evelyn Dainda Facebook, TikTok, Evelyn Dainda. Kendo group na pod wawuotho e skunde, waromo gi jo kanisa gi other organizations. Wanyalo romo nyathi mani gi chandruok inyalo wuoyo koda mondo wanyal kaka wanyalo konyo obed wuoyi obed nyako. Erokamano ahinya Evelyn Atieno, mano jata tije Homa Bay Empowerment Youth Network. Nancy, wachni mogik ka watieko. Anya wacho ni change, if change is positive, you should change, and if you don't change, it means that change will change you, and if change changes you, itakuwa in a negative way to you. So let's embrace women empowerment and gimadhi konyowa to one Kibira kichopo Olympic primary kanyo wantie gi feminist economic empowerment mamon 10 gin giduka kanyo giuso inyalo limowa, wan gi website Feminist Center, wan e Facebook tinyalo yudwa kumoro amora. Erokamano ahinya Nancy Anyango, Women Leader Economic Empowerment Feminist Center. Kachiel kod Evelyn kod Mary kuom kawo thuolo maru uduto mar mondo mi uchope studio wabed kod twak maket kod manya. Nyakwa Ramogitvlive, in bende agoni erokamano ahinya kuom ote duto ma bende chwalo odiochieng' ma kawuono. Somo moko kuom gi moka somo agoyo mos. Thuolo marwa emorumo okinyi ma kawuono. Joma mine onego bed ni jiwo yo mopogore opogore kata obedo ni jiwo joma mine ok ber ka gitiyo marach kod jip magiyudo. Kalore ni kijiwo ng'ama miyo onego bed notiyo makare kod jip momieno mar mondo mi okonye kelo dongruok mopogore opogore. Wachope giko twak gi kanyo. Nyakwa Ramogitvlive, ibed kod odiochieng' maber. Elo jogo duto ma bende neno ni chenro ni obiro ne yo makare. Mano moriwo nyawadwa Sharon Ong'ao kaachiel kod Cleophas Oloch manantiere godo odiochieng' ma kawuono, director marwa mano Bob Wafula, jogo picha, jomak duola kaachiel kod jogo mantiere TX kod graphics. Wagonu erokamano ahinya kuom neno ni Nyakwa Ramogitvlive oneno chenro ni e yo makare. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.
Mtoto wangu. Imagine kuna over 1,000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multi-bet boost massive ya 1,000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1,000% multi-bet boost. Min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Mondo miyud wer mar yawneo kaka sikiza tonari ni star 811 star 343 hash. Ng'e malong'o ni Ramogi TV en ot mar jower duto te.